kidieny no mago maga wacho ni safar mar ndiga mano kit boda no an gi sigana nitie moro mana jaidho ga kadhi e Somudin mano kanisa ma Milimani St Joseph's Milimani kawuok nanga nokogoya piny ni nyinge Jakubole sai mondo medrito duto ko tich ma otimo wadhi nyime kama wayudo ka ni nyasi ma otisi ni Piny Luo obagi ayanga e kaunti ma Siaya. Nyasi mar nyadhi kod kido mane onywando jodito kod jotelo mawuok e pinje mopogore opogore ka giyango achiel mar Luo. Jalar kom mar riwruok mar AUC Raila Odinga mane en wendo modhial oyango ni ka tudruok nitiere makare e kind dhoudi to thuolo mar ohala kod telo bedo mayom. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ensigwe mamuro iromo mar oganda Luo mar yango nyadhi chia kido kod tim manyoyo jotelo buora ka gin kod wach achiel motegno mar jiwo achiel mar oganda. It is within this context that the Luos from across Africa and the diaspora have gathered here in Siaya at the foot of God Ramogi to the revered shrine of the Kenyan Luo to reflect on the state of the Luo nation in the spirit of unity and diversity. Eromono giketo ler mar bedo thuolo mar tudruok e kind dhoudi kaka yor nyayo ohala to kod dongruok makare. Riwruok mar oganda ok en gima yot. Samoro jomoko paro ni riwruok is a natural thing. Ok en natural. Riwruok en gima agwambo sekete effort maduong' gi jotendwa mag oganda Luo. So what we're trying to do here is not exclusive. We're not trying to discriminate against any other community. We just want our people to understand our culture, and it's important. And also to participate also in business and also in other activities that make life bearable for communities. Bende kanye ma jotelo osire kod chir ni ber ka wuod Luo yude thuolo mar telo ne pinje mag Afrika e lemo mar riwruok mar kuku mag pinje mag Afrika AUC. Raila Amolo Odinga is a great Kenyan and a great statesman, not because he is a party leader, not because at one time he was a minister. Raila Amolo Odinga is a great Kenyan because of what he stands for. Afoyo gneno win, afoyo bedoka. We are really very happy to be here for the first time. I'm meeting some of you. Honorable Tiende there has a family name in Uganda in my constituency. We want to find out whether it was his grandfather who... Ka bende emane jotelo oyange thuolo margi sirikand William Ruto kod kit dongruok magigeto mar yudo kaka oganda. Now we have got more than enough opportunities to benefit equally from the national government. And narrowing down to my docket, very, very briefly, we have committed to work closely with our members of parliament. And for the avoidance of doubt, on the 6th of January, I am convening a meeting of all Luo members of parliament in my office in Nairobi to agree on a roadmap to implement critical energy projects in our region here. Walter Nyambaga, Ramogi TV.